Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ogoyo about turn ewi wach mar twak kod piny owacho kendo ochwalo dwaro auchiel ma nyaka ketie tim motelo ne donjo e twak ma kamano. Raila dwaro mondo sirikal ochul anyuola mane onegi wedegi e ng'anyo kod ma wedegi obila nohinyo e kinde mag ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Raila omako chung' motegno ni ji ma osemaki e kinde ng'anyogo nyaka koro we thuolo. Apaka mager mar siasa pod dhi nyime kod yiengo yie ma jatend piny William Ruto kod piny owacho mare mar Kenya Kwanza kaka ndalo medo kalo. E ndalo machuok mokalo, jatend piny ne kod geno ni oyudo osiepne manyien manyalo konyo yie marego. Bang' auka mar rowere mag Gen Z fwadhe, ogaye mar Azimio Raila Odinga oloko pache kendo goyo ondamo achiel chien ewi osiep e kinde kod William Ruto. Kaka yo mar gwenyo batiso mar nying mar andhoga, Raila ogoyo about turn kendo chiwo dwaro auchiel madito ne sirikal motelo ne donjo e twak moro amora kodgi ewi midhiero mokwako pacho kae. E ote mane ochwal ne ute fwambo kowuok e piny Dubai, Raila dwaro mondo piny owacho ochul anyuola mane jogi owito ngimagi kata yudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Dwaro ma kamano chal kod dwaro mane ochiw kod riwruoge makedo ne ratich oganda odiochieng' manyoro. Rowere kod jopiny mane obila omako dino negi e od ang'ech kendo yawo negi buche bende nyaka we thuolo kendo buche ma kamago oruch kaluwore kod dwach Raila Odinga. E wi mano, Raila dwaro ni obila duto mane otiyo marach kod teko maggi e chielo gi magina jong'anyo, jofwamb weche kod apisas mag thieth e kinde ng'anyo mondo omak kendo ochwal e nyim doho. Wich bar machielo ni jatend piny William Ruto en chopo dwaro mag lakteche kod jopuonj mag JSS kaluwore ni chung' mar sirikal en ni keto e tim dwaro ma kamago dhi muonyo omenda ma kore lach. Dwaro machielo madhi kelo amen e kinde kod William Ruto en mano mar chungo okumba manyien mar thieth mong'ere kaka SHIF kendo dok e okumba machon mar thieth miluongo ni NHIF. Dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. Ataro kod geno mag ji mathoth, Raila osingo mar bolo tenge dwaro mare mar bedo jakom manyien mar riwruok pinje mag Afrika AUC po ni sirikal dhi tiyo kod dwaro ma kamano e ng'ado buombene mag kedo ne ratich oganda. Josiasa mag Kenya Kwanza osebedo ka sayo Raila Odinga kuom dhi nyime kod soko wang' piny owacho kata odoko ni jatend piny William Ruto osebedo ka luoro pinje mag Afrika mar sero ne ombulu kowuok kuom jotend pinje mag Afrika. Okang' ma kamano oseketo Raila Odinga e yo mapothpoth e kind kwedo sirikal kaachiel kod umo dhoge e kinde ma sirikal obiro kod chenro ma hinyo jopiny. Okang' mar ogaye mar Azimio Raila Odinga mar chiwo dwaro auchiel madito ne piny owacho motelo ne chako twak kodgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza koro keto chenro ma kamano e kind Akur Gasumbi mabiro bang' duond bura mar Wiper, DAP-K kod Na Kenya bende thir kod chenro moro amora mar timo twak kod piny owacho ma jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.